Pinje maoko nyaka koro kony e choko mwandu mibiro tigodo e kedo gi kethruok mar kor lwasi kendo chopo kare ageta ma piny ngima ni godo e tieko kethruok mar kor lwasi. Choko mwandu moromo e kedo gi lokruok mar kor lwasi ema biro konyo e kedo gi kethruok mar lwasi. Jatend piny William Ruto mantiere limbe e boma ma New York e piny mar Amerika kama en achiel kuom joma notelo e romo mar riwruok pinje mar United Nations General Assembly bende koro ne loso e wi tiyo gi lony manyasani e kelo lokruok e pinje. Technical challenges, global norms and standards. Take the floor. Innovation and data are crucial for Space SI is working with satellite data and digital models of ecosystems to build resilience against climate change. I'm happy to say that later this year, Space SI will be joining the global initiative Twinning of Rivers, led by Ganga, Center of Ganga River Basin Management and Studies. The goal is to extend at least 22 twinning programs for sharing knowledge and satellite technologies. I call to order Leaders Dialogue 3 of the High-Level Political Forum on Sustainable Development, convened under the auspices of the General Assembly, the SDG Summit, on game changers, applying science, technology, innovation, and data for transformative action.